Odno wawinje mokwongo gintiere jok malinda mwananchi gi jok malinda ground. Magi jo ODM duto. Koso gin ji mokikore mane iye kae. Kae to bang'e golo oko Edwin Sifuna to jodak ma Homa Bay wacho e yo machal nade bende okinyi ma kawuono. Ali abich oyawre kendo machiegni e mbaka oromo. Chal mar wach en mane kiwuok e kaunti ma Homa Bay kawuono? Cleophas, erokamano weche makare e kaunti ma Homa Bay kaendi kendo mana kaka iwacho no endo en ni abago twak ka kod jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi kaluwore kod twak ma kawuono wan go e Ramogi TV okinyi ma kawuono kwang'iyo yungni kata tungni ma osebedo e duond bura mar ODM chiegni ndalo 120 nyaka ogai ma duond bura mar ODM Raila Odinga nindi kendo Cleophas mana kaka isewacho no endo waseneno ka nitie kweth ariyo achiel kweth motele kod ogai mar ODM masani Dr. Oburu Oginga kaachiel kod kweth machielo ma bende otele kod jagoro mar ODM manyicho stich ofisi Edwin Sifuna kaachiel kod Lange kendo ahinya waseneno ka maendi kelo tungni kendo sako it e duond bura mar ODM. Cleophas en mor mar okinyi ma kawuono mar bedo kod moko kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi winj pachgi ni to gineno nade kaluwore kod okak masani koro ineno e duond bura niendi mar ODM mondo mi gigolwa pachgi to gito gineno nade kaluwore kod yamb siasa masani koro futo e yo mok ni kare e duond bura mar ODM. Ibiro chako gi nyingi tingiso ka achiel kuom ja ODM kendo achiel kuom japiny e kaunti ma Homa Bay kaendi. Waseneno ka nitiere kweth ariyo, achiel en kweth malinda ground, achiel en kweth malinda japiny ma otele kod Edwin Sifuna, gavana ma Siaya James Orengo kaachiel kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino. Kaka japiny, be ineno ka maendi miyo duond bura mar ODM bedo kanyakla motelo ne yiero mar 2027? Duond bura mar ODM an mokwongo an nyinga Sila Ojungu aja Ndhiwa. An a youth ma Ndhiwa. An kawacho tawacho ni an ayie gi linda ground mar Oburu. Oburu ema ng'eyo kaka party leader, jomodong' ma gin a condemn gi ni gin gidwaro yo ma gibargo party. Kane oseyier Oburu kaka party leader tok Raila, giwe Oburu mondo ota gini mano e ODM wang'eyo kaka an a youth ma Ndhiwa. Mar magine mar Sifuna gino no an akiaye, an ang'e mar Oburu. Awacho ni jogo owe ketho ODM, giwe gini gibed bang' Oburu, Oburu mondo oter ochopwa kama Raila nowewa. Kok kamano ero uru kamano. Kapok aweyi, wacho ni in achiel kaka jotelo mag ODM e kar chung' bura mar Rangwe e department mar rowere. Juma mokalo nyocha duond bura mar ODM obedo kod nek manyocha ging'ado gi duol achiel mar golo oko jagoro margi Edwin Sifuna kendo ka waneno okaw kod jalupne. Maendi bineno ka ne gima ochuno mondo mi ne gol Sifuna kaluwore kod wech chung' mare mosebedo kokawo kaluwore kod tudruok mar ODM kaachiel kod duond bura mar UDA. Kaka japiny bineno ka ne ODM okawo paro okawo okang' makare mar golo Sifuna e lemo mare mar bedo jagoro maduong' mar duond bura mar UDA mar ODM. E, an aneno ni parona ni kare nikech momiyo nitie kama kudho nosechuowa go chien kucho nitiere team moro manoselal gi ticket maka Raila ma en Eugene Wamalwa. Koro wan be nyaka ne wabed gi luoro ka jogo nokawo chikno gin kare nikech jogo samoro oluor ni jogo nyalo lale gi ticket kendo. Koro an awacho ni gima chik ma gikawo mar golo Sifuna no gin kare. Sifuna oketwa mos mondo obedwa bang' Oburu ka. Ka ok onyal to we mondo joma odong' mopangi go mondo obedi. Penjo mara man kodi mogik kapok adhi ng'ama chielo, bineno ka dwaro nitie mondo mi ogai mar ODM masani Oburu Oginga oket wigi kanyakla mondo gi ket piny kweth masani koro chal ka gima obalo gi ODM mondo giwuoth giwach dhok achiel motelo ne yiero ma higa mabiro. Bineno ka maendi nyalo miyo gi yot mondo gibed kanyakla mondo tungni masani kodhi nyime duond bura mar ODM ni otieki. E, Oburu temo iwacho ni ng'ama gima ng'ama ng'ongo neno ng'ama thin ok ne. Wan kaka osegine kaka Oburu ni mbele no, wan wang'eyo ni gima oneno ni kare kaka wan vijende mag jochama. Kaka otimo en kare, wadwaro ni mondo odhi adhiya gino mbele, en mana joma kethogi ema timo marach. Koro wan akwa ni mondo giungre giduog aduoga bang' Oburu ka mondo girwa ni obed ODM obed motegno. Erokamano. Erokamano Cleophas, wachak akawo paro mar achiel kuom jopiny Homa Bay kaendi. Ibiro chako gi nyingi.